Nyasaye erokamano kuom thuolo maber mochako timo okinyi ma kawuono mar Jumapili mondo achak anenra kodi in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye oseritowa wik orumo kawuono en Jumapili machielo kendo en okinyi piny oseru ang'e ni isechiew e dier odi kanyo kendo ibedo piny kendo mondo wachak watudre kodi achiel kachiel e wach Nyasaye ma Nyasaye osemiyo okinyi ma kawuono. Gima anyalo kwayi in janeno mar Lolwe TV ni ber mondo ikawie thuolo moro matin sani ibed piny mondo wawinjre kodi e wach madwa ni mondo mi awuoyi gokinyi ma kawuono. Ondiki e Mumb Nyasaye ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo kendo obith moloyo ligangla ma dhoge ariyo. Mae wach manyalo chango ng'ato kuom tuo motamo pesa Kendo mae wach manyalo gonyo dala moro kata otweye machal nade. Ma wach manyalo paro ng'ato kata obed ni omoko gi wach matek momake, to wach Nyasaye ema nyalo konyi. Emomiyo okinyi kata kidich itimo gimoro to akwa ni ikaw thuolo matin kuom thuolo ma Nyasaye oketa gi e studio ka mondo ibed piny mondo wawinjre kodi e wach ma dana asom e ndiko mabiro wuoye gokinyi sani. Nyinga an Bishop William Abol. An ja Alego Murmalange e piny Siaya County. Awara sani adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera. Kendo kanyo e kama an e kanisa kama atiye tich Nyasaye. Okinyi ni adwa nasom e ndiko kendo akwayo winjoni ahinya in janeno mar Lolwe TV mondo wawinjre e wach madwa ni mondo mi awuoye tinendeni. O, adwa nasom e muma mar Samuel mokwongo 17, abiro kawo verse matin to matindo 25 ema abiro somo matin. Then kanyo ema anie gi wach madwa ni mondo awuoye kodi kata puonjra kodi gokinyi ma kawuono. Muma wacho niya, Jo-Israel nowacho, donge uneno jalni mosebiro? Adier obiro mondo othian ni Israel. Kama tin no kende ema dwa nasom nikech thuolo ma an go tin. To ma en sigana maduong' ma kata thoth ji ong'eyo nikech kisomo ga muma to sigana ma asomo matin kuome no en gima seche moko isesomo ming'eyo. Ma en sigana mar uh, jo Filistia ka kedo gi jo Israel. E ndalogo ruodh Israel niluongo ni Saulo ma wuod Kish. Kendo chieng' moro jo-Filistia nobiro mondo oked gi jo-Israel, to Saulo nokawo joge mag lweny mondo odhi oked gi jo-Filistia. To kane gidhi e lweny, ne giromo kod wach matek ahinya, nikech ne gipo ka nitie jal moro mane Filistia kanyo miluongo ni Goliath. Nobedo ng'ama duong', en ng'ama duong', ng'ama lich, ng'ama rabora, En dhano ma pok ne gineno nyaka ne gichak kedo e piny. Wachno nokelo luoro ne jo-Israel, momiyo Saulo gogandane mag lweny nobedo gi luoro ma lweny notamogi. Omiyo ne gidong' ka gilewo e lweny ma ng'ama wuog mondo oresgi ne onge. Wachno nodhi kamano Muma wacho ndalo 40 gidak e thim ka lweny oloronigi nikech Goliath othiano. To nobedo kamano ma luoro nomako jokambi te mag lweny e piny Israel. To Daudi ka Jesse ba ndalono ne en nyathi ma pod tin rawera ma yako a, ma be ne ji ok ong'eyo ni nitie gima nie iye. Nikech ne en jal ma kwayo rombe mag Jesse wuon-gi ema ni orega e pap. Kendo kata ka ji ne dhi e lweny kaka koro ne jogi ok dhi e lweny, Daudi ne ok nyal par ka ng'ama didhi kedo. To Muma wacho ni kane gidhi to Goliath nochako thiano. Kawuono adwa nawuoyo kuom gima thiano ne ng'ato kata thiano ne dala moro kata piny moro mosethiano mokelo luoro e ngimani kata e odi kata e dalani. Wan gi gima nyalo thiano ne nyar ng'ato ma kata ojachia ma jaber to gimoro nyalo thianone makuod wiye mamiye luoro ma piny dong' kode. Jachien nyalo thianoni nyathiwa kata isomo in gi certificate onya thianoni. Mano e wach ma naler gokinyi sani omiyo bed piny mos mondo wawinjre kodi nikech bang'e ang' nwalam Nyasaye ma jaloch. Muma wacho ni jal ne wuok to thiano ne jo-Israel kogo kore ni oruru ng'at achiel kuomu mondo obi mondo wakedgo. To ne onge ng'ama ne nyalo wuok e lweny mi to lo Goliath. Okinyi ma kawuono wawuoyo kuom gima thiano ne nyako. Inya yudo ka jachien othiano ne nyar ng'ato yor kend ma in ijachia, seche moko pesa be in go itiyo maber, inyalo nyiewo gari maduong' iringo go. Jachien koso tedo chung' thianoni. Othianoni adier ma kata ibende ing'eyo ni gino to thianoni nikech inya yudo ng'ato muchak plan mar kendo kode mulos chenro te Ma seche moko ibendi iti matek kiwacho ni ayudo dichuo makenda. Miland ne osiepeni, miland ne jodalau nyaka oweteni gi nyimegeni. Ma ji ng'e ni a Mary to e oyudo ng'ato dwaro kende. To jalo ma jathiano no obiro a piny to aso ochung' e nyimi. To okelo kisran kata wach moro matin e kinde gi jalo madwa kendi to oketho kendno. Koro oketi ochako to utieko marach, uchako med to utieko marach. Omiyo seche moko gokinyi sama awuoyo kodi ni, ipango odi dak kendi ok nikech ihero, to nikech ng'ama gima thiano ni odagi nok kendi. Omiyo kata king'iyo kaka nyiri weteni nyaka mane un go college odak maber gi family maggi, iyudo ka seche moko gidhi outing gi chuore gi nyithinde moko gidhi bayo, to en ng'at ma kata in wuon king'iyo to ilok kata gi chia. Lakini in jal ma thiano ni odagi ni nok kendi. Omiyo isetemo gi yore te mar dhigo tedo otamore. Jalni ochung' e nyimi, mibe koro luoro osemaki. Muma wacho ni jal nothiano Saulo wuod Kish gi jotend lweny mane en go. Jal mane ithiano ni mae president mar piny kod jatelo mar lweny miluongo ni Abner wuod Ner be ne nie lwenyno. Kata kamano, jathiano nochung' nigi matek. Moluoro omakogi ma gilewo e kambi ma ng'ama owuok mondo odhi e lweny ne onge. Jachien nyalo thiano kata ndala moro miyud konyuol yawuoyi e dalano. To yawuoyi monyuol kanyo te omako loko magi otiyo kaka en ema odwaro. Onyalo mako josomo gi joma ok osomo mor nywanda machalre machal machalre. Miyudo ka jal mosomo gi jal ma ok osomo ngima ma gidakie rom. Kata isomo in a graduate to ja klas ariyo pod odak maber moloyi. Nikech jal mathiano odagi. Odagi ma kata imanyo tich ok inyal nwang'o thiano ni kod dhier. Kendo ong'ong'oni ma kata jok mane usomogo yudo tich nidong' kok inyal yudo tich. Othianoni. Wachno nyalo chando chunyi miwinj ka in ionge geno. Ma kata ka ji obet piny go mbaka to in wuoyo tami. Nikech gini thianoni adier, oloroni. En gima omaki. Goliath nothiano ne nyithind Israel. To gimomiyo Goliath ne thiano nikech jogi nodhi e lweny ka ok gidhi gi Nyasaye. Saulo nokawo mana gir lweny koparo ni gir lweny moting're godo miyo loch e lweny. Kendo nokawo jolweny maroteke koparo ni joma dhano maroteke dokonye lo lweny. Koro owuok kodhi e lweny, nok oparo Nyasaye. Mano emomiyo lweny nobedo matek kode. Kata chieng' mane koro Daudi dhi resogi ni ne kuyo duong' ahinya e kambi. Iwinjo, nitie gima nyalo thianoni kod gik moko te ma in go. Jachiende mosomba nyalo thiano ne ng'ato kata oriembo Mercedes Benz. Mano gir lweny oparo ni ka en go to nyalo miyo odag dhako. To jachien mano mosomba mar dalagi nyalo thiano ne Mercedes kanyo mondo ibed mosomba matedre kende. To en ng'ama riek man go pesa go mwandu. Tiende ni nitie gima koro mwandu kata pesa ok nyal konyie. To Nyasaye ma koro adwa wuoyo kuome okinyi sani ma wuoyo kuom nyingeno. En kende ema onyalo kedo gi gima thianonino molo. Onyalo thianoni osiepna kata ibe ing'e ni othianoni. Oketi wilo mon ka ng'ama wilo betri e toch. Dak kod dhako achiel otami. Mano gima thianoni. Omiyo odier kata kiwuotho seche moko wiyi kuot. Kineno ka jok mane uchako go ngima oseyombini mabor. Nikech jathiano thianoni. Omiyo kata ikendo dhako to udago matin to ok ukosana. Inyalo kata kidhi tich kiduogo to iyudo ka chiege fundo a. Gimoro riembe bende onge to kaka odhi no odhi chuth. Mano gima thianoni. Oweyi gi pesa ni gi mwandu ni gi odi maduong' midakie no ok obadho jachien. Omiyo kata kidong' kendi seche moko iparo ma chunyi paro mang'eny. Wan gi joma gik ma thianonigi osemigi gombo dere. Ma kata okinyi sama nitie dhako ma koro chunye gombo chamo sum sani kuom gima thianone e dier ode. Jachien chode nyalo thianoni dier ot mama mipo ka chwori chodo mochodo nyaka nyathiu monyuoligo. Ma kata nyaminu kobiro dak kodi to mano mana chiege. Jachien nyalo thiani ot moro miyudo ka nyathini ma nyako ema chwore oloko chiege nindogo. Mano jachien ma thiano od ng'ato. Omako chwori gi terruok modhi ahinya mosikore. Ma pache ok tiyo chalo raura, otimo tim ma dhano ok nyal timo. Mano gima thiano. Osiepna kata gokinyi kawuoyo kodi tibet e kom ibende inena. Ibe ing'e ka jachien thianoni. Omaki morwaki e chode mar ura. Ichodo mikia ni ma watni to ikia ma ma en ang'oni. Mano gima omaki. Isedwaro yo mibed dago ma gima maber otamore nikech jal mathiano omaki. To kawuono wan gi Nyasaye ma Nyasach Daudi ma ka Jesse mokete e studio ka mondo awuo kodi minyalo loko pachi mondo ichak iduog kuome gokinyi ma kawuono. Mondo kata gino osethiano ma ji oseng'e ni oloyi to nitie Nyasaye moloye. Saulo ne paro ni kodhi gi silaha mag lweny e lweny to odhi lochogo. Kok nong'eyo ni Nyasaye ema kedo ne joge. Omiyo nodhi kod tekone mar ruoth gi nying ma en go. Mano nokomi wasigu obwok. Lweny noloye gigo te. Jogi neno osiepna lweny oloyi gi mwandu ma in go. Oloyi ga adier. Oloyi mok idak maisha mar jamwandu, idak marach. Lweny oloyi. Nikech idhi lweny kionge gi Nyasaye. Jochiende thianoni. Seche moko en mana chien momaki motami ni in ok inyal timo gima nyalo konyi in future. Kichako project moro monego itim madikonyi to jathiano no biro ketho mokel kisran ma gino kere kamano. Omiyo yawuoyi kawo loans mag pesa madongo mondo gi invest go. To jathiano no biro biro to riwre e investment mari to oketho adier. Onyalo inyalo kata nyiewo lowo moro idwa gere kata ot moro machieng' monyalo konyi in future. To sama inyiewo lowo no to jathiano no oling' aling'a michul pesa mitiek mundikru mamiyi gima on title deed. Bang' muda matin to kel lweny ma kendo gino lokre ma in miteri e court ma mayi gima ninyiewo gi pesani. Mano jal mathianoni. Seche moko isewito gik mang'eny bende ing'eyo. To kinyi ma kawuono wan gi jal molo ng'ano manyalo kedo ni lweny kawuono ma goli e lwete kata oseramo ni matek kodagi. Okinyi ni kata obed jachien mama momiyo nyithindi minyuolo emolokre jambazi. Othiano kuom nyithindi mikia na mane manokonyi. Omako yawuoti te oloko jambazi. Jok moko onego bed jambazi. Joma onego konyi. Moko iwinjo ni jokuoge mawuotho gotieno kod obunde ka kwele kor piny. Mano nyathini minyuolo. Ibe tami to kuo ana kanye. Nikech seche moko be gundu onge kuo. To in ema gino osieko kuomi momako ne nyithindo rwake kuo nyaka manyiri. Mano gima thiano. Olo nyithindi in bende oloyi. Kata ipuonjo in go pesa, joma ipuonjogo to jachien oloko mage. Tamo gima onego itim. Wach momiyo in go paro, momiyo tuoche mag pressure chandi. To kinyi ni nitie Nyasaye, Nyasach Daudi ma ka Jesse, Nyasaye manyalo mako ng'ato kata wasigu odagi, manyalo mako dalani ma jachien okethono. Kata orwako mana nyithindi e njaga, madho te. Wan gi dala ma kidonjo to nyithindo omer te ot. Inyalo yudo ka nyithindo apar kata adi madho kong'o te nyaka nyiri gi yawuoyi. Ma kidonjo e ot moro kata obed mana home mar ng'ato modak e piny Nairobi ka, kuond moluor kabisa kata mana kata idak mana Runda, tinyalo yudo ka nyithindi midago Runda kanyo gin joma onge. Odiero kata kia oko godhiambo iyudo ka gimer mamoko nindo mana e laro. Jachien nomako dalani ketho adier oyiecho. Onge geno kuom nyuol ma in go. To kawuono abiro wuoyo kuom Nyasach Daudi ma ka Jesse. Daudi kobiro e lweny to penjo mana to ng'ama onego jathiano ni ichulo ang'o? Nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo duogo kuome kata wasigu thiano. Nyasaye nokimake lweti kichomo go lweny to nyaka ilochi. Daudi omake. Oridore kochopo e holo mar Ela to kwanyo kite abich, achiel kuomgi en Yesu ja-Nazareth. To chomo go Goliath tir. Kawuono kaw Yesu wa mondo ichom go lweny momako dalani maketho dalani no. Momiyo nyigi otedo to onge ber ma gineno ka tedo. Giywak te nyithindi minyuolo nyigi ywagre moloyi. Chandruok ma gikale duong' in pok nikale. Duge kawuono ikawie Yesu manyalo kedo nigi lweny magore mago nyithindi manyiri. Momiyo onge nyako momoko ka dichuo. Gin agina jok modak dak moro mar wasiwasi ma kwe onge e igi. Nikech Goliath odagi. To kawuono amiyi kidi ma kikwanyo mi mako e lweti, tichomogo jachien moketho odi mathianoni no. To kawuono ang' nonind e bade nikech Yesu jaloch. Jachien nyalo thianoni ma kata in nyako ma jachia kata, kata in dichuo ma japesa. To onya thianoni adier modong' duk mine kothiano adier. To kawuono ni aluongo aluongo kuom Yesu manyalo gik ma dhano ok nyal. Muma wacho ni joka kowuok to wuoyo. Nongo jal mowuok to obiro mana mondo othianwa. Wan gi jachien mathiano e dala moro. Miyudo ka dala maduong' ni kod ji to wuoyi yawuoyi ma dalano onge mokendo obedo gi dhako. Dala yudo ka nonyuol to kata simbe ma onge. Kama yawuoyi onego gedie ochokie machiek e bunge moyugnoe. Ka gima yawuoyi onge e dalano. Jasigu ma jathiano omako yawuoyi olal go oko. Onge maduogo dala. Seche moko mama in chi liel monego nyithindi minyuolo gi monego konyi. To jasigu omako gi moke gi te. Onge mineno machiegni kodi. Onge mapari ka dhako mane onyuolo nyathi. Sani e wanie Desemba. Yawuoyi dwa ka pango ting'o sukari oting'o bag ni megegi. In to meki bonyo nolewe ba omadho monindo oko. Moko be winjo wan tinde owek mana gi malache. Magi e nyithindi minyuolo. Jachien thianoni. Omako wuodi mane chunyi adier mane igeno. Seche moko orwako mani kong'o, madho makiare. Seche moko nipuonjo moyudo tich maber kata en mana daktari. Jachien timo daktari tim ma kineno to iywak kata kineno to iywak aywaka. Wan ng'ato ma kata ng'at ma kia iywage. Wacho ni ai to wuod ng'ani. Jachien ni sando wuod ng'ani malich kama nang'o? Inyalo yudo ka ng'ama lich osomo malich omer molai long mopodho e bath barabara. Mano wuod ng'ato mosomo madhomo kizungu mariek. Kech jathiano omake thiano kuome. Kendo adier en gima lit malich ahinya kata kodonjo ofis to ng'ama igeno. Kata kamano, Jal ma jathiano omaki osande, sande ma kata kama otiye koro onge luor. To kinyi an gi jal manyalo goli gima timino. Magolni wich kuot gi nyiero maduokni geno. Kata obed mana jachien chode ma wuoye cha osiepna. Osemiyo itimo tim ma dhano ok onego tim e bwo piny ka. To kawuono wan gi Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, jal man gi teko manyalo dadi lwet jachien chodeno, kech oseketho nyaka odi. Seche moko koro awuoyo kodi to idak e od malaya moro ema owekie. Okinyi sani ichiewi ot moko odi. Ibet e kom umadho chai gi malaya no ugo mbaka. To adier nyithindi minyuolo gi chiegi to chandore ka nyithind ng'ama ok ti. Kendo kata gokinyi sani michiew mi koro imethoni, ikia nyathini nyochamo ang'o. Seche moko nyithindi nyonindo kech, ma dhako ma chiegi luoko ne mon kata tiyo tije moko mocha, eka nyithindi minyuolo chiem. To pesni minwang'o rumo kuom mon ka gima mon ema e tich mane ibiro tiyo e piny. Jomoko inya yudo kata ng'ato nowuok dalagi obiro pango Nairobi ka. To kosebiro Nairobi momanyo tich monwang'o ma Nyasaye omiye tich maber adier, to jachien wilo pache rwake e chode. Ochodo ma chal ka gima mon michodo norumo e gweng'gi, noidho gari obiro chodo Nairobi. En investment mar en chode. Gimoro amora mayudo rumo kuom mon. Pesa koyudo rumo kuom mon. Yani en ng'ama pache olal. Onge rieko kendo kowuotho to sungore. Kendo kata kowinjo kiyalo injili kaka koro ayalo to chunye chayo injili kata kamano. Ong'at mok onego ocha wach Nyasaye nikech piny odong' kode. Iwinjo ni osiepna. Kawuono gokinyi Goliath mathiano ni no ema chomo tir. Oserani ma mondo ni oserumo e lwet mon michodo. Kendo ipidho nyithi jomoko gi pesani. Nyathi malaya michodo somo e skul ma nyathini ok nyal dhiye. To nyithindi to seche moko kata school fees tamo. Kinde michulo school fees nyathino, ki jachien omaki. Wan gi Yesu manyalo goli kanyo. Kata nokal yani chapat, nawinjo ni moko kal yaga chapat. Ma norano pachi ma en ema ipare. Nitie Nyasaye manyalo yawo chunyi kendo nyalo yawo pachi kawuono. Machak duok chunyi e ngimani go odi. Kech ma to mana ng'ama chami to dhi. To dhako machiegi mani kedo gi nyithindo tiweyo kech ichieni. Nitie Nyasach warruok man gi teko gi nyalo gi duong'. Mokete e studio ka mondo awuo kodi. Ing'eyo gima timi kendo ing'eyo gima thianoni. Dhako kata obedo chiend wuoth mopor kuomi, tami dak kamoro achiel. Ikendi tisudo, ikendi tisudo. Matinde isekendi, pod itindo osekendi kata gi chwo auchiel. Kama imokie onge. Jachien osongo kodi kodhi. Kawuono ayalo Yesu manyalo chungo yamono. Nyalo goli e lwet jathiano momaki madhi kodi no. Winj mondo iyie gokinyi ma kawuono. Kata obed jachien dayo momako dalani ma omiyo nyithindi te, nyithindi te onge manwang'o tich manyalo tiyo makonygo gimoro. Gin agina joma go lam to ok yud, go lam to ok yud. Tinde ilemo mi ol ni nyithindi mondo moro oyudie kata tich madikonyi otamore. Kech jachiend dhier thiano. Dhier nyalo thiano e dala moro miyud ni dayo kwecho to wuode be kwecho. Kech dhier omako ji agunda. Onge ng'ama dhi maber. Kendo en gima nyalo luwo ng'ato osiepna ma kata in gi certificate monego iyudgo tich malong'o. To jachien dhier ma thiano dalau mane othiano ne babani ma uru nogo olam motiyo gini gi gini to dok dala gi lwete nono. Nyalo thiano ni ma kama idhiye in miriembi. Wan gi jomoko ma kata kotiyo e kambi moro to kochak ni dwa chung ji kambi to en michako kode. Kamoro amora modhiye kochak ni idwa chung ng'ato e tich to en michako kode. Ki jachien odage no ok onyal tiyo mandike permanent. Omiyo en gi tije mag kibarua kibarua. Kata kotiyo kamo to yo moko ma obiro chien mag indiko permanent. En to mare onindo aninda onge dwoko. Kech ichiene. Jachien othiano ne odagi no ok onyal chamo haki mare. Kawuono jachien nabiro wuoyo kode e nying Yesu ja Nazareth. Mondo owe hapi kod gwethni momako mondo Nyasaye mibet piny kiwinjo kuome ni otimni hono. Onge gima tek matamo Yesu wuod Nyasaye. Onge. Kata osethiano manyiero duong' ma gweng' go mbaka mar dalani. Kata nyikeni osechayi mama giwuoyo ni gi madharau. Kech ing'e gima ber mana lweti onge. Nitie Nyasaye ma ja abira chien. Ka siboyi ka nyiero osebetie. Sama jogi ne thiano ne jo-Israel, ka koro Goliath thiano, nyaka Saulo luoro nomako ne geno onge. Ne ging'e ni girumo. To nitie Nyasaye ma jabiro chien ka weche osebedo matek kod ng'ato. Ojapar miere modong' ma ji ochayo e gweng'. Nyalo bedo ni dalani mama e dala mikweche ka onge gima ber ma ng'ato nyalo yude. To Nyasachwa ma jabiro chien nyalo mako lwet dalani gokinyi sani. Mochak okel geno mane jachien oketho ma geno bedie. Ere gima thianono kawuono rachomo kode Nyasaye? Kata othiano mana kuom nyari ema omako gi tuoche moko magalagala. Onego nyithinde konyuol to onego konyuol to onego. Nitie Nyasaye manyalo chungo tho. Kata omako mana wuodi ema loko pach ng'ama pod tin. Orwako mana itero mon ma chwogi otho. Iyudo ka kijana ma pod tin en mana jater. To ok en ng'at moro mar aura ng'ama pache ler malich. Jachien notame ni ok onyal kendo dhako ma silim odaggo. Omiyo seche moko wadwa iyudo ka kata dhako midaggo ni en na dhako mane oseiko chwore. To hiki tin kabisa to bende ngima midago kode ok en ngima mane udag kode nyaka chieng'. En mana ng'ama chami to dhi. Jachien odagi. To onge wach nikech Yesu nitie manyalo golo jathiano. Daudi kochopo e lweny to penjo to ng'a moloyo jalni ichulo ang'o? To ng'ise ni jal moloyo jalni ruoth osingone mwandu mang'eny nyaka nyar ruoth odhi kendo. Wach momiyo Daudi ogo nduru mopenjo na an an aguok motho dabed or ruoth adier. Tiende Nyasaye nyalo timi gima ji ok par. Nyasaye nyalo timi gima kata in iwuon ok ipar dibed. Kiwinjo bende kendo iyie kuom nyinge. Emomiyo okinyi ma kawuono noneno nang' jathiano mathianoni no none. Kata obed mana jachien moketi in ikano pesa to pesa no olal maonge gima okonyigo. Nikech wan gi jok ma jachien thianonegi. Iyudo pesa maduong' mana gi nyinge. Iwinjo ni wang' to adhi yudo 300,000. Pesa minyalo timo gima nyalo konyi kata inyalo gero got dala. To sama pesa no pod onge to ubet piny gi chiegi mu budget kaka udwa timo gik mudhi timo te. To ka pesa no donjo ni tap to donjo kisran. Sa chieng' miyudo pesa ma ugoru go dhako ma dhako ringo a. Pesa no ochako kaye kamano mok emorumo ok okonyou. Ka pesa no oserumo kendo kwe duogo aduoga. Jachien odhi athiana ni odno. Kwe onge. Sama pesa nitie kwe onge. Sama pesa onge kwe nitie. E jachien moyienu dag kwe sama udhier. Mano to uwinjre wach kendo uwuoyo. To sama pesa nitie ma dutimo gima digol dhier kuomu to kelo kesran ugoru. Mano jachien momaki. Kawuono abiro lamo kodi Nyasaye no man gi teko gi nyalo manyalo pudhi lwet gino. Kata obed Satan mosedagi pile pile. Wan gi ji ma hikgi osesudo ahinya. Hike ng'eny to dalagi ok odhiye. En ng'ama onego bed ni sani nigi rakaye to dala otame dhi. Jachien olorne oko. Ma chieng' moro nokunyi tikunyo ot ija pesa. Ke jachien nolal kodi odagi nok idog dala. Owuondi ni koro ot minyiewo kapango ni mane dalani ok noiki kanyo osiepna. To mondo ine to ang'o matimi momiyo kiplan dhi gedo to kisran bironi. Kawuono nitie Nyasaye ma notieko Goliath e lweny. Nyasach Daudi ma ka Jesse. Nyasaye mok nyal lomo nyaka chieng'. En kochomo lweny to onge lweny maloye. Kinde moko Farao wuok matek kod mrima ne lawo oganda moluoro Nyasaye mondo omi otiekgi. Ne olawogi gi ng'wech nyaka e dho nam makwar. Chieng'no Nyasaye mawuoyo kuomeni nokelo yo kama yo onge. Oganda Nyasaye nonyono lowo motwo ka Nyasaye okelo yo e dier nam. Nyithind Israel nong'ado nam kod kwe. Nyaka pudhe ne swedore ka ng'ado nam. Rong'onde ne wuotho ka ng'ado nam. Nyaka jodongo moti nogumbo. Chieng'no jodongo ng'ado nam ka ginyono lowo motwo gidhi. Chieng'no nyaka daye nowuotho e lowo motwo e dier nam. To gima wuoro gi Nyasaye ni yo moloso nogandane joma nono ok luw. Wasik jogo wasik jogi ok nyal luwo. Sama jo Farao nodonjo e nam mondo olaw jo-Israel, Nyasaye ma jalweny, ma lwenje tek, moko ochung' e lweny to lweny ok nyal loyo. Noimo jolwenj Farao kod pi te, ne githo e nam. Joge nokalo te. Okinyi ma kawuono, kiyie kuom Injili mayalo mondo owari, to kata bed jachien osemuonyo jodalau mang'eny, kata obedo tho moseneko manego ji tieko, thono thiano, ma ng'ama osomo monego kony dala ema onego ka ng'ato osomo otieko skul to ng'ane miiko en tho maneko pile nitie nyasaye ma biro muomo kodi thono kawuono mok in itho e tho manego jodalauno kata obed chuny motieko dala moro nitie jachien mathiano ka ng'ato unego yawuoyi te otieko ma seche moko idong' mana gi nyithindo ma nyiri ma bende ok nyal konyi ka wuoyi di an bed dhano to onego onego adier midong' ka dalani chalo liete mopong'o dalani wan gi dala ma kidonje tiyudo ka liete moikie ji thoth molo udi ma jodakie jachien nego ji tieko e dala lit nitie e dalano seche te janyuol onge mor kata en obet kobet godhiambo ka chieng' dhi podho siro olembe oywago joma oseweye odong' kende koyo chame jochiende thian e dalano onge ber moneno iwinjo nitie geno podi Yesu pod ngima manyalo chungo tho maneko dalani no mokel geno maywe pi wang'i miywak dayo Nyasaye nyalo duoko ni geno kata godhiambo okinyi mayale sani kata ka wasigugo nogoni bura matek mane gidagi ni onge moro minyalo neno higa ka higa en ywagruok higa ka higa en ywagruok higa ka higa nyaka ik jomigeno higa ka higa nyaka ik ng'ama konyi idong' kendi ka ng'ama konyi koro onge ineno achiel modong'no nyasaye nyalo chako duoko ne geno mineno modong'no nyasaye nyalo chako mako lwete mineno modong'no ruoth nyalo chako chunge malo kendo emomiyo kinyi ma kawuono ning'i gima thianoni no ing'eye maber kod nyinge kata ka en tuo to ing'e kaka osethiano ngimani moromo kawuono make Wach ni tuo kawuono e nying Yesu Kristo kawuono iweya. Kata ka en kong'o make, kata ka en chode make, obed morema mar derruok madwaga mondo iderino kawuono make. Gimoro amora maneno ka timore no make kawuono, nikech adwa lamo kodi Nyasach Daudi ma ka Jesse. Jehova osebiro kawuono mondo oloni jal ma jathianono e lweny. Koro adwa ni alamo kodi Nyasaye kawuononi. Kata jachien obaro kodi moketho ngimani motieki, Nyasaye pod nyalo chungi kawuono. Emomiyo adwa ni iyie kama inenani. Kiwinjo ka yie olimi ni mondo igo chonge piny, go ane chonge piny mondo walamie kodi Nyasaye maduong'. Mondo Nyasaye ma jatimo honni gi ranyisi otim honni gi ranyisi e ngimani kawuononi. Adwa ni walam kodi Nyasaye. Go chonge piny mondo walam. Asemiyi duong' in Nyasach Daudi ma ka Jesse. Chunje ma jothiano matek ne chwo gi mon gi nyiri gi yawuoyi ma jothiano ni daye kaachiel gi kwere e miere Nyasaye maduong'. Kawuono wachomogi gi nying molo nying duto, nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Iketh loch gi teko ka teko mag lang gi chunje mosebedo ka thiano ne dhakoni, kata ma thiano dichwoni kaachiel gi kijanani. Matheno ndayo nigi jaduong'ni, Ruoth rie badi sani mondo imak loch gi teko margi chuth e nying Yesu ja Nazareth. Irie badi mar gweth kod kwe e ngima ng'ato kod ng'ato Nyasaye mosekulore e nyimi kalami sani. Jal ma tuoni Ruoth, rie badi mar chang mondo mi ichange, mokoso kwe Ruoth miye kwe. Ayie ni isetimo kaka Nyasaye. Duong' odogni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano ne Nyasaye mwaselamo kodi gokinyi sani. Awacho ni bed ane gi yie kuom wach mwaseleme. Jathiano no Nyasaye oseloye kendo ibiro bedo janeno. Gimitim, dwar ane kanisa miyale warruok, donj kanyo mondo ilam Nyasaye kendo iwinj injili mabiro med, miyi med yombo wasigu manowuok ni piny. Atieko kafulo nyinga kendo an Bishop William Abol, ajalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi, piny Olympic, Kibera, kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar biro kama wantie kanisa ma kama wan go Kibera, idh gari ka in town to ilor Olympic stage, gari namba 8 madhi Kibera. Ilor Olympic stage, kiseloro Olympic stage, gona sime mondo wakawi oteri kama wantie kawuono gi Jumapili. Nambana mar sime ni piny ka en 0721 280025 0721 280025 0782 493 0728 493 083 07 82495 sorry mano e namba na mar Airtel ka in e pinje mag Dandora kata in, in area ma kono wan gi kanisa Dandora kanyo kigo simu wabiro miyi direction ka e pinje mag Kayole gi Umoja wan gi kanisa Kayole kigo simu wabiro miyi direction pinje mag Siaya wan gi kanisa Ugenya Sega wan gi kanisa Malanga wan gi kanisa e piny Asembo wan gi kanisa kuonde mopogore opogore nyaka Kisumu Kapuonja kigo simu wabiro miyi direction Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili machielo. Nyasach kwe mondo obed kodu. Shalom.